Kapod ntiere paro mar chik mar kata mar loko kelo lokruok e usuru misolo e pacho ka en ogai mar Azimio Raila Odinga oseyudo mar piny owacho mar dosa tamala dek mar osach jotij piny owacho mondo dhi aguch gero udi. Raila mane wuoyo e kaunti ma Murang'a wacho ni pach jopiny ne ok okaw e wi ng'etono. Omera ni jo Kenya duto madwaro udigo omiyo ok owinjo chung ng'ato ka ng'ato mondo gol pesa ne gero udigo. Tumesema ushuru mkitaka tuelewane. Unataka kutoza mtu ushuru ili ujenge yeye nyumba. Ulize yule ambaye anataka nyumba. Akubali yeye atatoa. Na yule ambaye ana nyumba anatoa nini? Anatoa nini? Kwa hii mambo ya kujenga manyumba ni vizuri, lakini kuna wengine tayari wako na manyumba. Hakuna haja kutoa hiyo toza hiyo ushuru. Haya yote ni sababu sisi tumesema hiyo sio sawa. Ukiamua tutoza ushuru, watu waketi chini, wazungumze, waelewani.